kanyo. Wakao simo kae to somnwa moko kono donge. Yes. Aya, wan kod Lilian. Lilian oyaure. Oyaure. Ichiew nade? Oyaure. Maber. Aya, nyiswa nyingi maber, ifulri maber, wang'e kanisa mabendi leme, skul ma isome, grade ma intie, kaito nyiswa ni iko nwang'o kawuono. Ani luonga ni Lilian Akinyi. Aha. I am school I grade 10. Aha. Asomo Rai Girls. Okay. Aha, ileme kanisa mane? Vosh. Makanye? Makisumu. Oh, okay. Machiegni, iko nwang'o kawuono? Memory verse. Aya, nyiswa memory verse mari. Memory verse na ya book mar John chapter 10 verse 10. Mawacho kamae. Aha. A thief comes only to steal, kill, and destroy. Opuonjo wanade? Ni jakuo biro mondo kwel kendo keti. To Nyasaye to biro mondo ores jogi. Erokamano mathoth ahinya. Ayo, yawa Lilian kantiere Vosh Kisumu. Erokamano ahinya mathoth ahinya kuom jiwo wa kod wach maber. Los kod Teresa, Brother Bernard. Ateri oyaure. Oyaure. Ichiew nade? Achiew maber. Wach ma echa en Homa Bay donge? Homa Bay chal nade Ateri? Olingalinga. Oh, Homa Bay dak gi kanye? Kobuya. Obuya. Kobuya. Kobuya. Okay. Aya, fulri maber Ateri. Kaito nyiswa neni ang'o miikonwa odiochieng' ma kawuono. Anyinga Teresa Tieno. Asome skul miluonga Puko DOS. Skundo ni wacho ni luonge ga nang'o? Anene kanisa miluonga Mani SDA Church. Teresa. Skundu no wache ane kawuono awinjane maler. Awinjo ga mana DOS. Mokwongo no iluongo ni? Apuko DOS. Apuko. Oh, okay. Apuko DOS koso F? H. Oh, DOH. Okay, H for hyena. Oh, Apuko DOH. Church. Aleme kanisa miluonga Mani SDA Church. Aja grade 3. Aya, ang'o mikono kawuono Ateri? Thuolo en mari. Ninapoomba kumbuka wengine waliopata shida maishani, ili Baba nikuombe ana kubebeana mizigo yetu, matendo mema ni kila mmoja, tukutane katika salama. Shetani ule ni mdanganyifu, ili Baba nikuombe ana kubebeana mizigo yetu, matendo mema ni kila mmoja, tukutane katika salam. Atieko. Erokamano ahinya. Ambago erokamano. Erokamano. Thuolo en mari mondi mose jomoko. Werno puonjo wanang'o? Kaito nyiswa ni werno puonjo wanang'o Teresa? Werno puonjo wania. Walam Nyasaye. Waere. Walamre ng'ato ka ng'ato. To kik iweko kilemo ne nyawadi. Erokamano.
Asante sana. In be ilemon wadonge? Erokamano. Sawa. Aya, mos jomoko. Amoso Babwa Kennedy Otieno. Amoso Madam Jacqueline. Giun bende mos Naroda. Akaw mos Ateri. Sawa. Erokamano. Aya. Mano ber. Iluongo ni Ateri. Kabisa. Yes. So moko kon. Ka warito ng'iyo yudo simbe mamoko, wang'iyo ne jok ma bende wacho ni gisedonjo. Namba simu oseyaw nyithindo, anyalo dwaro goyo simu, ma thuolo maru nyalo go simu. Akinyi Manyaro Moto Nyong'ong'a School wacho ni gweth mar Nyasaye odhi ne mamawa, min Osindi, min Abiga, min Oliko. Amen. Aya. Wantiere kae kod Bishop David Mbae mar ECCA Bondo Diocese wacho ni asedonjo e chenro kaka pile kan seme korwenje. Hayo maber odhi ne jo kanisa mag ECCA duto e bwo Archbishop Eli Owino Akuro. Bishop wacho ni amosi. Akaw mos. Aya. Martin Ochieng Kanirwea bende wacho ni intiere kodwa ka en bende wacho ni kendo mos na nyar kokit mo. Akaw mos yote. Regan mar Migori County wacho ni gwedora kod owadwa John Hosea. Wacho ni my Baraka kod Genti. Erokamano ahinya. Cynthia kutoka Nyakach pod nitiere kodwa kacha. Vasta wacho ni konyalamo mondo Nyasaye maja yaw yore mondo oyaw na yore na Nyasaye mondo yaw yo. Wantiere kae kod ma iluongo ni Beri Lauma kawuok Kusa. Bende nitiere kodwa kacha na nitiere kod kwayo mar alama ng'eni jatich Nyasaye ne oselama kode. Wantiere kod simu? Walos gi Tony alafu waduogi donge. Tony oyawre. Ichiew nade? Maber. Tony some skul mane? Oluso secondary. Isome skul mane Tony? Oluso secondary. Ija grade adi? Grade 10. Okay. Ileme kanisa mane? Oluso full gospel. Aya, iko nwangu kawuono? An gi puonj. Aya, puonjwa. An daher mar jiwo nyithindo matindo. Mondo aher dhi e kanisa kendo wawinj jonyuol. Erokamano. Kamano. Aya, mos jomoko adek? Amoso Reverend Samuel Opuso Komol. Bishop John Otieno Mbae. Gi Miracle Voices Band. Amen. Erokamano. Aya. Kamano. Asante. Aya. Okay. Nyithindo yuanwa tol. Nyithindo yuwa tol. Brother Bernard, wan kosimo machielo. Aya. Oyawre. Chiew nade? Achiew maber. Aya. Fulria ne nyiswa ni wawuoyo kod ng'a? Benashat. Nyingi ng'a? Benashat. Ok wawinji. Ok wawinji kata. Wawe mano. We wachak wasom moko Brother Bernard. Isom moko kono. Som moko kono kang'iyo YouTube donge? Okay. Pod wamiyo nyithindo thuolo. Thuolo pod en mar nyithindo. To nyithi Sunday school. Mana jo Sunday school. Mwagombo ni mondo oywa tol king'eyo ni dhi e Sunday school ga. King'eyo ni nyathi Sunday school. Wagombo ni ywa tol ok ja youth, ok teenager. Koso dong Brother Bernard jo Sunday school. Mwagombo no ywa tol. Makata sani samoro kori ikri mondo dhi e Sunday school donge? Yes. Brother Bernard. Aya. Regan kawuok Sindo wacho kae ni chenro long'o ahinya kendo Ruoth Nyasaye omed rito kinde duto. Erokamano ahinya.
wantiere bende kae kod ng'ato kae wacho ni Injili kalo ano nyango guda kawuok Kabondo Luanda School. Wacho ni okay, konye lamo ne nyare Nyasaye mondo timna maber kendo Nyasaye mondo omiye kwe kendo gima majachien osekao Nyasaye biro duoko. Amen. Ken Owino kwayo lamo makende ka otimo tich mar kaka gibiro kowo wuode Jesse Owino. Pole sana. Wacho ne kwayo lamo chenro duto mondo Nyasachwa ochung' kodwa e plans duto nind gi kwe jawer mosainya jatich Nyasaye kuom wito wuodi. Wantiere kod ji mang'eny kae mabende pod medoro ote namba marwa mar ote machuok 360 Paul kawuok Homa Bay wacho ni alamo mana kwe. Alamo mana kwe kendo wan bende walamo kwe mondo Nyasaye mondo okel kwe kendo wabedo kod kwe e pinywa odiochieng' ma kawuono to sana e gwenge mag Homa Bay kocha. Ma Paul kawuok Homa Bay wacho ni gin gilamo mana kwe. Nyasaye mondo okel kwe e Homa Bay kacha donge. Kabisa. Kendo kikiyie mondo tikodi marach mondo ihiny jowadu nikech weche moko manono. Nga ng'ato ori to into ori mondo idhi ikel lweny to ento onge kanyo. Mano wach marach makikiyie. No wach marach makikiyie nikech sama wang'o maki to ibiro maki mana kendi. Onge ng'ama wang' no konyi kata ng'ama ori no. Ing'eni ng'ama ori no ok bi maki. Ok bi maki nikech samoro evidence ma wang' nyiso ni en mano ori onge. No oro mana jomoko emo biro iru pesa be omiyi cash koro onge any connection. Kai tibiro rodhi nikech siling 500 kata lofu moro madine avoid. Koro kai intiere and it's not just kata mana Homa Bay kawuono Kenya mangima sani wadonje campaign period. Wawuoyo kodu especially kaka joma tindo. Wan kaka joma tindo watamre kik wayie mondo ti kodwa. Kik wayie mondo ti kodwa. Naneno the last time Kisumu ka bende ne weche moko machalo kamano dwa bedo. Iyudo ka kijana ma samoro struggle mano kawo mana piko alone. Apiko nino ng'ato wuondi kawo olo nie mafuta moro mar 500 ka itidhi tiwang'a piko nino. Ng'amori no ok nyal chuli pesa mar dhi nyiewo piko moro. Koro iluza piko ni goch be samoro goyi ya kanyo ka suchi be obedo deformed. Samoro be poki kendo koka ang' suchi osebanjore koka kori bedo tho misumba nikech siling 500 ai wabedo joma wigi tiyo. Wabedo joma riek. Ka ok inyal dhi to bende anawacho gania. Ka roda ne biro campaign e gweng'wa to kadwar roda abede dhodwa. Kamano. To kata koka dware to samoro pok na nene tadhi adhi achung' tawacho ni ma kare kaka ma e roda doka. Koro ka roda kalo tifuwa mane roda tiwe roda wacho gima wacho no kotieko to dhi adhiya. To kik waketh gige waneno ka jomoko osebukore koro dino ndara jomoko kia wang'o ndara no jo ma ineni wang'o negi ndara go odak kamoro mopogore. Ndara no ine midi tiyogo. Koro wawe weche moko manono wati gi wiwa wabed joma riek to kik wayie mondo ti kodwa e weche manono. Erokamano Paul kuom paronwa ni mondo walam kwe kendo wabedo kod kwe odiochieng' ni ma kawuono. Jacob Ouma janomiya wacho ni amedo jiwo nyithindo mondo omed siko e wach Nyasaye. Nyithindo omed siko e wach Nyasaye. Erokamano ahinya. Feni kutoka Nyakach wacho ni ya jo Feni anasema kuna wimbo na Feni ana credo ya Feni yao. Feni sasa tungekuwa sisi ndio tuko huko tungekupigia. Lakini sasa sisi tuko huko. Donge. Kusonya mulimu mana kore macho nango. Mana kake wacha no. Donge. Austin Otieno kawa nisibuoche wacho ni waneni malera inya. Tony Koliko Ward Suba wacho ni agwedhora gi my lady Besi Nyanyakach. Wangiane YouTube kocha echa kwangi weangi mana matin kone. Evangelist Eli Ochieng wacho na gwedhora ka antiere crusade ka Kobodo Ndhewa. Eliud Favored wacho ni en kodwa kaka Chinese wacho ni joka Yesu agwedhora mang'eny ka antiere Mbita e crusade. Esther Seb wacho ni en kodwa ka antiere Kiambu County. Benta Charles wacho ni en kodwa
kodwa. Christine Adhiambo wacho ni greetings from my son. Erokamano mathoth ahinya. Minister Steve Ozea wacho ni wambe wamuso ujo lweny ni opaki Yesu. Wamora ahinya erokamano ahinya Jet Nyasaye. Neno kacha Wilkista Joseph bendo wacho ni chenro kubaye kaka pile. Neno kacha YouTube. Lilian Akoth wacho ni kantire Nairobi Madhare amor kendo ail kabisa kawinjo kaka ipako ruodhwa ni. Amen. Kanadi Ouma wacho ni praise God team Injili Kalo. I'm tuned in from Akala, Siaya County, Machogo Wood Palm 041. Amen. Evans Oele wacho ni asedonje chendo kaka pile antiere Tanga School. Erokamano mathoth. Benedict Pere okay, iwacho ni mai Immaculate Odhiambo agwedhora mokalo amoso uduto te. Nancy Atieno wacho ni amen opaki Yesu opak Ruoth. Kinyi Valari wacho ni oyawre Injili Kalo bora Yesu yuko nasi tuko sawa. Amen. Dennis Azuma wacho ni en kodwa kendo gwedhore mathoth ka gin kod mama ne Grace Nyakach oboch kanyo. Christina Wuoro wacho ni en kodwa wacho ni lamne nyathina kuom chang Nyasaye mondo miyo chang nyathini kendo Nyasaye omiye ngima makare. Wan kod official mano Pastor Memo Witi kanyakla kod Freddy Komondi wacho ni an baba Efi kantira hero agwedhora mang'eny ahinya kod Regan Apidho kantiere Migori kod ji duto te mamedo uro ote wabro medo somo kaka wamedo sudo nyime kod chenro donge. Yes. Wantiere kanisa mar nyithindo aparo ni podonge simo to be wameda meda ji wa nyithindo ni kate kinde mabende untiere dala mana kaka brother Bernard be wacho kinde ni okwadwa assume ni onge weche campaign kata onge weche madhi nyime gwengewa kata kaka nyathi bende matin itema mondo ibed mabor ahinya koda kuonde mabende nitiere rombe makamago kaka nyathi matin. In samoro ionge kura manyiso ni okibogo kura. Koro beda mabor kod gigo mondo gimoro amora kik timre marach donge. Walos kod Avril. Aya, Avril oyawre. Oyawre ahinya. Ichiew nade? Achiew maber. Aya, machiegni ifulrinwa maber wang'e skul misome grade maintie kanisa mileme kaiti nyiswa ni ikonwa ng'o? An nyinga en Avril Precious. Asome skul mar Maua Primary School. Aja grade abich. Aleme kanisa mar Full Gospel Churches of Kenya. Okay, makanye? Nairobi. Okay, aya, machiegni ikonwa ng'o kawuono? Wer. Ay, wernwa. When upon life pillows you are tempted tossed, when you are discouraged thinking on this love, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what Lord has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Amen. Good girl. Erokamano acha ni one obackup kere dong. Erokamano inya Avril in kod wach moro midwa ni nyiswa kata kapok imoso jomoko. Ijiwo nyithindo nade? Adwa nyiso nyithindo mondo giwe timbe maricho to kik giluor nikech Nyasaye ni kodwa. Amen. Good girl. Mose jomoko adek? Amoso babwa. Bifons Owino. Amoso dawa. Consolata Adhiambo. Amoso Kazinda. Joy Adhiambo. Samoso minwa Caroline. Good girl. Erokamano ahinya. Aya, amen.
aparo ni wadhi maber donge nyithindo ma wayudo wacho mako gich maber giwer maber donge to wajiwore kanyakla kod nyithindo duto samoro ywa tol tok donji samoro kik ibed kod wasiwasi pod thuolo bro yudre kendo odiochieng' machielo aparo ni pod wanyalo kawo simo moro achiel brother Bennett dong in gi ote moko kono to nyithindo waheru ahinya kiyudo thuolo mar dhi kanisa tem idhi kanisa mondo ichokri kanyakla kod jokristo mamoko iyude wach maber ma Nyasaye miyowa pile ka pile. Oh yes, aneno Hillary Okelo mano mar Gibari wacho kata ni praise God Almighty. Let me make a prayer to the class of 2026 for their examination. Erokamano wuod jaduong'. Wan gi simo machielo. We wawuo gi Mose. Okay. Oyawore. Ichiew maber. Iluongi ni ng'a? Vanashan. Iluongi nang'o? Vanashan. Akani gino ng'adore. Okay, igo simu ka in kanye? Hello. Igo simu ka in kanye? Yawa jaber timre nade? Awacho pile ni kigo simu kiseikori. Ing'e maber to be wawacho nyaka pile. Kidonjo ting'e maber niya. Nyinga ng'ane. Alime kanisa makama. Asome school makama. An grade makama. Taiko nugi makama. Tiwacha gi maiko. So be ready. Yes, be ready. Kisego simu masimo donjo ok ber ka ichaki ng'adi. Mondo simu no donji ok yot. Yes. Koro kipo ni goye mipo kodonjo. To chimritir do. Donge. Kamano aparo ni pod imanyo moro achiel. Mondo wayude kida achiel moro. Okay. Ni somote. Yes. Judy kawuok Gemramula kwayo mana ni walamne pinywa Kenya mondo wabed gi kwe ndalo duto. Amen. Amoso Joramogi te ma Daniel kawuok Kakamega wacho ni amoso Oliver Wood Nyokana. Erokamano. Aya, we wawuo gi Esther oyawore? Oyawore ichiew maber? Achiew maber. Esther, igo simu ka in kanye? Igoyo simu ka in kanye? Mombasa. Mombasa kanye? Bombolulu. Esther, ikia kumudake? Eso. Aya, ileme kanisa mane? Gospel Churches of Kenya. Ya wapi? Ya wapi? Mombasa. Aya, sawa. Iko nwang'o kawuono? Wer. Aya, thuolo en mari mondi wer. Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui, bila mimi Bwana ungejua umenitendea. Achetieko. Amen. Tieke pio manade Esther. Haya. Esther, inyalo mose jomoko? Amoso minwa di mamana. Amoso di babwa. So amoso di Velma. Amen. Kamano Esther. Oyawre Achieng'. Yes. Iluongi na Achieng'? Okay. Machiegni ifulrinwa maber.
alafu inyiswa kanisa mileme, skul mabendi some, grade maintie, tinyiswa ni konwang'o kawuono. Aya, thuolen mari. Achieng? Iluongi ni? Aya, wuone motegno. Iluongi ni? Okay. Aya, nyiswa kanisa mileme gi skul ma isome. Aleme MTC Junior. MTC Nasa. Aparo ni akia ni en network ni koso nitie gimoro ma en network koso in machiegni kod TV. Nitie ka samoro koken machiegni kod TV ogombo no winjre kata matin to samoro chalo network koro chochni matin. To aparo ni gi kanyo wadwa ni mondo mi wakao yueyo matin ka